Kambi mar Royal Media Services kawuono keto koke winjruok gi riwruok mar Kenya Climate Innovation Center KCIC mar jiwo chenro mag bero lwasi kendo kedo gi midhiero makelo kethruok mar kor lwasi. Director mar chenro mag weche manyien Royal Media Services Linus Kaikai opuoyo winjruok makamano makoro dhi chwalo agenda mag rito lwasi kokalo sigana ma itime kuonde fwambo gi keyo mag Royal Media Services. Kaikai bende opuoyo ber mar somo rieko kuom jolony korka chugo yore manyasani mag rito kor lwasi. We are looking forward to a future of a very constructive partnership between RMS and the Kenya Climate Innovation Center in terms of providing very authoritative information to our viewers, our listeners, and our readers on all matters climate change. So we ask people to look at climate change as an opportunity. So the way we see this going forward is for us to be able to use the Royal Media platforms to reach the grassroots and encourage people to come up with innovations that support us in terms of fighting climate change.